Moko ariyo momiyo bedo jatend migep, jatend migawo pono nitiere kod oteku moloyo bedo kata seneta kata jaod bura. Ko ogwe tawo kapok opuodhe to ok opuodhe to puko mogo. Ma koro nyaka koro okar tiende. Nyaka ochung' nyamakara, iluongo ni ochung' nyamakara. Owach ni yiere sama no gisebedo approved mane oyiere gi thup ema ne iyudo ka Duale nowacho e parliament ni kawuok ka tadhi kawo barupa mar gwe tawo ami speaker. Koro mano to common sense, mano onge ng'ama weni tich kapok onyono kacha. Nikech konyono kacha to opuko mogo. Bedo jasiasa en gima tek, wasewuotho gi josiasa kimiyo kata advice. Mokwongo Afrika ka siasa ne rach. Jopiny neni kaka ng'ama nyalo konye. Ndalo moko naneno ga kane an gi osiepna wayudo ka mbunge kata ma kaluo kaka Kaluma gini dhi Rangwe an aja Homa Bay town. Kodhi pacho tiyudo ka ji lime to ng'ato ang'ata malime lime gi shida ma mare. Koro stress ng'eny.